kaka miskelo loso ni gintiere kod chochni nikech ing'isogi ni in kaka laktar oseng'ado omenda mari, kata kamano iwacho ni seche moko omenda ma kamano pok ochopo e agulu mano mar SHA, momiyo lakteche seche moko ok yud kata thieth makare e kinde ma gituo. Midhiero ma kamago e sani ma koro jo TRH en level mar 6, maslahi mag lakteche mathietho kacha udwa ng'i e yo machalo nade mar mondo mi laktar kata kothiedho ng'ato to en bende obede kod mor e chunye ni kata an bende ka kuom hawi marach abedo matuo, laktar machielo nyalo rita e yo makare mana kaka amba thiedho jatuo ma kamae. Okay, erokamano. Ing'eni shida mag SHA ok shida maga. Gima daktari wachogo mago shida mag national government gi SHA nikech the issues of financing. Ni kiketo pesa mabiro late ok inyal blame ng'ato noko chudo. To inside wan Kisumu wan gi system marwa waun. A long time no wan gi Victoria mathiedho ji kata all health workers. Sani wan gi Prime Center. Koro Prime Center en private wing mar the hospital. Emo waketo jowa. So whether the insurance is there or not, ok onyal we ni tiyo hospital to sama in gi shida ok inyal yudo kami ithiedhi. Koro we do that internally. Wan gi own insurance miluongo ni marwa. Ma sometimes kata ka insurance there's a time ma insurance ong'adre, NHIF ochung' to SHA pok obiro to pok wachuo private insurance for our people. Ni wathiedho gi throughout. Watiyo gi marwa Prime Care Center. Koro wan gi own internal mechanisms mar deal gi gik mag healthcare workers in that place. Atoko pogore kod mano wang'e ni sani ma koro Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital en level 6. To wang'e ni level 6 bende onego bed ni chwalo thuolo mano mar wanyalo wacho ni joma biro tiegore kacha mano miluongo kanyo kod dhongere ni medical students kaachiel kod trainees. Bende nitiere kaka elevation mare ma osetimore nyaka sani. Ere kaka obobedo ka okonyo ahinya to medical students kaachiel kod wanyalo wacho ni jogo mabiro tiegore od thieth kacha. Dr. Ganda. Erokamano, mano is a very good question. Ng'eni Jaramogi sani and the only hospital and level 6 hospital man gi universities ariyo. Wan gi Uzima University to wan gi Maseno University ma train medical doctors within the hospital. Koro mano has already started. But the elevation koro kelo cooperation between the university gi hospital. Nikech university gi hospital nitie gima adek ma are very important. One, iluongo ni training. One is service delivery. Mar adek en research. Pesa mar research en pesa mang'eny kabisa. Kata kidhi Moi University, Moi Referral Hospital. Pesa mang'eny mogero hospital no ok pesa mar serikal. En pesa more from these cooperations gi partnerships. Koro this thing gives them open way keo partnerships gin kendgi. Ne waneno last week kawa sign cooperation gi University of Pittsburgh in America. But gichiwo nikech one county. But sani the hospital can by itself ginyalo di America bagi yud partnerships by themselves without passing through any government. Ginyalo yudo pesa direct cooperation between a university gi the hospital. Mano iluongo ni semi-autonomous government agency. Koro onge tenda ni pesa ni di county kata di national government before it comes there. Nikech that bureaucracy ema partners ok dwa. Koro kawa gi universities kelo wa partners, get university ema kelo partners. Okay? Nikech partners dwaro research. So research ichiwo gi universities. Koro the university mar Uzima to gi Maseno must improve in bringing partnerships so that partnerships go konyo ji nikech gikelo cost of care down, gikelo specialists from maoko thiedho ji in that place sama gitimo training. But again, medical students be benefit nikech medical students ok dwa students madak some different corner of the place to the hospital. Sani Jaramogi onge kata hostels mag students. Okay? What do students or dark within the hospital compound? One get a lot of land Jaramogi. Okay? But again, land no belong to the county. Sani and national government land. Koro national government, university Jaramogi. You get hostels mag students so that the student life already improved. To nitie so many avenues because tinde hostels ogin free jichulo. It's a subsidized cost. So one give free land. Niti investors mang'eny manyalo keto hostel within that land so that students will get better quality of life so that they are in the wards throughout. Okinyal bet ni idak Kondele to idwa timo night call. How will you do the night call? Kidak Kondele. So all those things will benefit the health system mar training in Jaramogi. Dr.